Machini kendo nyako Ramogi kana singo korwa donje weche mag tuke. Ebutai Boys joloch mag pie maradhula mag Mashinani Under 17 Football Tournament ma osir gi Dairekta mar Nyakalondo Roll Media Services Fred Afune kod mid ode Emilia Afune gwenge ma Khwisero e county ma Kakamega. Timbe ang'wen moriwo mag yawuoyi kod nyiri nyoyo otugo e tielo mar final kendo yudo mich. Jaloch oyudo mich mar $100,000 ka jomak namba 2 to yudo $50,000. Ka otwake nyasi mar dhialo tukego, Mikai Emilia Afune oyango ni piem ma kamago gin mag siro talanta mag rowere. Chenro mag pidho yien bende ne otimore e kinde tukego. Kumbuka ni talanta mashinani. Na kwa vile tunasema siku hizi kuhusu empowerment, nikaamua lazima nifanye ya wanawake na wanaume ili mwanamke aonekane kama mwanamke alio na nguvu sawa na mwanaume. It has been a very short prepared time, but I'm happy the tournament was very successful. Tumefanya nyumbani, tumepatia washindi 1,100 wanawake na wanaume. Na zaidi ya hiyo ninaleta ujumbe Khwisero kuhusu sustainable farming. Na ndio nikasema nilete leo avocados za has kuwafundisha, na pia pale kwa assistant chief tumepanda miti ya indigenous trees. Tutaendelea kufanya everything kuhusu the environment so that at least we try and have enough trees in our region. Team mar RMS Stars nochako ikruok mare ni tuke mag Mapinduzi Cup e bwo koch ma kojolo Francis Kimanzi. Jotugo mag RMS Stars otimo ikruok e paw tuke ma M-Pesa Foundation Academy ne ikruok ni tukego